Nyokoro muge juang machiegni kiny makawuono kae kama wan kaka kod chenro mayelach ahinya chenro mag nonro mag gazet chako sani jogo maneno ka ntiere Uyawi Beach, jogo mantiere Kisumu Kogony, jogo mantiere Wich Lum, jogo mantiere Dunga Beach, jogo mantiere Paya ma Homa Bay, jogo mantiere Alwora ma Masara, County ma Migori, jogo mantiere Alwora ma Kabondo, Thoro, Misambi, Riti Sondu, Chabera, nyakoro muge juang jogo maneno ka nie konde mopogore opogore. Okinyi makawuono jogo mantiere Gangu, Mang'au, County ma Siaya, jogo maneno bende ka ntiere Ukunda, Diani, Kwale, jogo maneno ka ntiere County ma Nairobi Kafia Center wasemosu kachiel kachiel, jogo maneno bende ka ntiere Addis Ababa. Okinyi makawuono ok ni machiegni chenro nitiere kar kae madak kolo ni gazeti gik mondik kar kae kod mathoth mantiere. Ang'eni aikoni mathoth ahinya ka an ka kod Eriko Geo Kizito oyawre kendo machiegni weekend obiro ni machalnare kocha kod gazeti ite mokwongo. Oyawre Cleophas. Iwacho nang'o? Bet kode kirango dhoge mano ratonga kwaya kata dhera riemba inyiedho kirango rangach wuon go nyalo biro. Ngero moro be tima wacho nang'o? Kik ithanyri ka yap ng'at achiel. Weche thoth Cleophas mano timre odira koting'o nyaka weche mag yiero mag jakom riwruok pinje Afrika AUC maduoko nowuok to nowuok kaka mopogore kaka oganda mathoth ne dwaro. Koro Cleophas weche thoth ma koting'o mag adhula to bende ok wanyal wuoye nikech en gino mabe nohinyo chunywa ahinya. Koro nwaru makare wasechopo mondo japiny koro winjane tie ngerogi kaka wamedo dhi mbele. Aya, nyakoro muge juang ka wantie kar kacha. Gimondik mokwongo ite mokwongo kae mano mar Daily Nation mane ka mondike kar kacha big test for Ruto Raila handshake odhi chalo nade yiero maduong' mabiro mar 2027. Ma en sigana momipeke ite mar 4 ka bathe kanyo ntiere tho mano mar William Kipkorir Cheptumo kiwacho ni en final bow mar Cheptumo senator e county ma Baringo kachiel koda ka top 10 counties ma ok osebedo katiyo kod omenda yo makare weche mag dongruok kana moketo atamalo matin ne weche mag dongruok e county magi bende omipeke kar ka e ite ni mar 15. Mae kaka ite mokwongo mar gazeti ni chalo nyakoro muge juang kiyudo gazeti ni wadhi kod achiel kachiel ka sani yena mondo modhi e ite mar 4 kod mar 5 kama twak e weche mar en ang'o madhi bedo ka yiero mar 2027 mano kama gintiere kar kanyo ka ntiere mano ite mar 4 kod 5 mano mar gazeti ni mar Daily Nation. Kizito wacha kodi odhi chalo nade kiwacho ni sani koro en test madhi bedo ka tok winjruok mar Ruto kod Odinga. Cleophas mana kaka wache no iwacho ni dhi bedo penj maduong' ne Ruto ma en jatend piny Kenya kod Raila Amolo Odinga mane en Prime Minister machon kanyo manyo nitie kod lek madhi dwaro telo bedo jakom riwruok pinje Afrika AUC. Duoko mane kobiro e yo makare ka koro jago mano okawo komno en jago ma piny mar Djibouti kanyo Cleophas. Koro iwacho ni Raila Amolo Odinga dine yud komni ne odhi loko siasa ma pacho kae to koro rem yudo telo no. Cleophas iwacho ni koro duogo Raila e siasa ma pacho ka ni kae bende no wuoyo kono. Cleophas no wacho nang'o? En kod weche mathoth mantie pacho ka moduogo timo kanyo Cleophas. Koro mapenjo nitie kama thoth ni dhi bedo nade ma koro jonon siasa bende ng'iye yore mopogore opogore ni dibed ni Raila Amolo Odinga koduogo odhi medo riwre kod William Ruto mar mondo migi chwal chenro mag tero piny Kenya mbele, koso onyalo bedo nodhi oriwre kod jogo maketo piny wacho tesre mano koting'o Kalonzo Gachagua kod jok mamoko mar mondo mi giket piny wacho tesre. Raila Amolo Odinga nopuoyo jatend piny Kenya William Ruto kaka notiyo matek e kampen mare e lek mare mar yudo kom mane ok oyudo no. Kano wacho ni ang'eyo ni ji biro wacho weche maka gi kacha ni baba ne ok otimo gik mowinjore mar mondo mi oyud kom no ni momiyo ok oyudo. Mara ni jatend piny Kenya William Ruto ne ok osira gi chunye duto. Mara ni nobedo nade nokoni jatend piny Kenya nosire kod chuny achiel. Mabende koro nowacho nang'o? Adawacho ni gimoro notimre ni maber nikech owacho jatend piny Kenya nowuotho kode ka gi kacha. Mabende Cleophas noneno kampen manoketne en kampen mayet tek maka gi kacha mar Raila Amolo Odinga nowuotho e pinje mopogore opogore komanyo sir. Koro Gachagua Cleophas bende koro bende nowuoyo kane owacho ni Raila Amolo Odinga en candidate maber mane ni kare monego bedni ni yiero.
koro e kako wuoyo bende wacho ni pogre kod jogo ma luwe ne wacho nikech nitiere nyaka celebration moko mopogore opogore ma jo Gachagua bende kedo kane wacho ni moko nitiere ma wacho ni ma en kaka chulo kuoro ni wacho ni ODM motelo kod Raila Amolo Odinga ne nitiere kanigolo ithicho Gachagua oko. Moko bende wacho nang'o ni Raila Amolo Odinga duogi mondo konygi e piny ma teknika kosebedo kokedo ne ratiro mar oganda. Kamano. E iteni mar abich nyakora moja kirange onde kanyo at a glance. Wacho ni duogo mar Odinga siasa ma pacho kae tiende nang'o. Mokwongo en duoko order. Kata wacho ni restoring order within ODM. Kanyo dhi chalo nade weche mag kanyo kiwacho ni mondo keti ODM obedo kod mbi mare kochomo yiero mar 2027 mano wach mantiere kata kanya koro mogi jwang picha mineno e wiye ka mano picha mane go ka gintiere Addis Ababa Ethiopia mano ka gintiere lok tich mar AU Africa Union mano odira mabende rumo kar kanya koro mojonda na rangi te maiye ka ntiere senator mano ma Baringo mowito ngimane Eric Kizito mano William Cheptumo bende wacho nyaka sani kama osebedo kata ka obedo e thuolo kata lemo mano mar jalup jatend migao sani obedo jaod bura kendo sani obedo achiel kachiel kama gintiere kar ka achiel kachiel ijarage nade Cleophas jaod bura machon William Kipkorir Cheptum nobedo jaod bura mar Baringo North kuom tiel adek duto to koro kanowuok kanyo nodhi olaro senator miwacho nang'o nogolo Gideon mano wuod Moi miwacho ni koro en mano keto muswal mogik e sanduku mar siasa mar familia mar Moi kanyo ma iwacho ni en jatelo mane wuo mos to kendo en jatelo ma ok ohero yuma miwacho ni kanolaro lemo kom mar senate no Baringo kucho noyudo ombulu maromo 1141 777 ka Moi to noyudo 71 kod 408 machiegni noda nuoye diriyo noda luore diriyo kanyo Cleophas koro wacho ni en jagono mono ero kwe ma weche mono wacho gin weche mane kelo kwe mano kalure kod rochruok mar kwe moloyo to nyandwat mar hoho mar okak kacha ma weche go nitiere mar kuo mag dhok kod nek makagi kacha mano miyo nokete kamati jakom kamati mar lweny kachiel kod tudruok kod pinje maoko kanyo Cleophas mabende king'iye kinde mane ntiere e od bura jaod bura ne ntiere kamati mopogore opogore mago moting'o kamati mag chike kanyo makoro duto inene kaka ng'ano mabende kani timo nende senator ni speaker mar senator kane timo nende wacho kaka en jaod bura no molonyo weche mag yalo od bura mar senate kanyo kendo keto e chunya ahinya made ni kwe obede pacho kanyo kendo en jagono ma ohero oganda kendo rwako ji maber mabende koro inene kaka ng'ano mane koro ne nyiso yo makare moloyo to twak e od bura kacha mabende inene kaka en ng'ano mane konyo nyithindo moloyo to mago mane koro jwang' mane onge kod kar jot malong'o koro sani waywago senator ma koro wito ngimane manyoleng'o lewe chieng' ngeso Cleophas ma en jahiga 57 koro en kuyo kod lit mokwako jogo mano chung'ne kachiel kod familia mare wakoyo nigi mana chuny motego mar mondo gibed godo e kinde ma koro gikale matekni kamano nyakoro mojwang' iten mar ariyo piny ka ntiere sigana moro modane mondo mine warangi achiel kachiel kawacho ni ero Hunter becomes hunted wacho ni why police chief has turned to EACC nyakoro mojwang' telo mano mar obila ma pacho ka gotelne kod Ogai mano mar obila pacho ka mano Douglas Kanja koro sani bago romo kiwacho ni igio ni romo kama idhi bedo ka itime mano AP college kata administration police college mano mantiere Embakasi mano madhi bedo kata ka kelo kanyakla telo mag obila kata komanda mopogore opogore kachiel koda ka telo mano mar duol no mochune kedo kod mibadhi mokwongo girang' ni mibadhi gi wuok kanye e obila ka kaeto bang'e rode mantie ginyalo dine yo mane Cleophas kuro wacho japetho lokre kore pedho kata jaboto kore boto mago ang'eyo ni jogo mawuok gwenge mag bondo mong'eyo kaka iboto ipedho le ong'eyo gima ondik kanyo no koro mawuok alwora mag Obei koro Ogai mar obila ka Douglas Kanja bende koro odiochieng' ma kono dhi bedo kod romo kod commanders mag obila kachiel kod duolo makedo kod mibadhi
mar neno ni ere yore makare maginyalo rakre godo kata maginya kedo kod adhi makoro kwako duol mar obila kanyo Cleophas. Ma romo madhi timore katiegruok mar obila ma Embakasi kanyo ma idhi kel wechego makare koting'o kata keto nyalon masani mar kedruok go kod mibadhi kanyo Cleophas Ruoth. Adani mag pano kanyo alos Mike Mari olal matin kata kamano ntiere mathoth kaka pod walose nyakoramo gi jwang' mathoth mapod ntiere kata kama waluwo ni kotene kod sigana ma kamae ntiere dwaro ni obila duto mosebedo ka tiye traffic police unit onego bed ni loko kendo iterogi kuonde machielo mar mondo mi ene dier ka dipo ni kanyo mantiere mibadhi one kaka gitimo transfer machalo kamae. Ne ntiere task force report ma bende nogol magi achiel kuom gigo ma bende ne idwaro e wiye kacha. Mano ka gintiere kanyo achiel kachiel mano mara task force mano tele kanyo kod David Maraga mano report mano gol kar kanyo kora moge jwang' ibedo kod thuolo mar some kendo ibongo ido thuolo mar ng'eye matut kapod wantiere kar kanyo. Mano ite mar ariyo kora mo jwang' ite mar adek nitie sigeni ariyo gimomiyo jolweny machon kata jogo mano riembe tich mar lweny ma pacho ka koro dwaro mondo mi jagoro mungirore migawo ni mano mara jolweny pacho kae mano PS Mariru bende koro otere jela kendo kata yud twech kata kum makende. Mano sigana mantiere kar kanyo iteno mano mar adek iwacho ni YX soldiers want defense PS Mariru sent to jail. Mano ntiere wiye kanyo kanya kasanya koro mojwang' ntiere jolweny mag Air Force maromo 10. Jolweny mag Air Force maromo 10 gi koro dwaro mondo mi ochul gi omenda maromo $134,000 mano tok riembo gi tich. Mano kama gintiere kar ka gidonjo ne kanyo ne Patrick Mariru mano ka do bende koro oseluonge kanyo mondo mi orang'ane diere nang'o mano timore kar kae. Omenda no mano midware mondo ochul jolweny 10 mago ma Kenya Air Force machon ma bende ne wacho noriembe tich ataro mar chik. Mano ka gintiere kar ka ni violation of their rights and dismissal. Mano ka ne gintiere kar kanyo achiel kachiel. Nitie machielo nyakoro moge jwang' mantiere ite no mar adek ma bende wacho kanyo ni bende ingeni nyalo laro nyaka kama itise nyathini. Ondike kar kanyo former lovers fight over child's baptism. Nitie jal ma dwaro ni nyathine otise kanisa mano mara Catholic kata mara jokupere kendo koro kanye kama gidore kama tek bang' doho rem chiwo ng'eto machalo kamano kata yie gidwaro mar jalno ma bende nyaka sani nyakora mo jongo osebedo kanyo ponono ka dwaro mo nyathine otese dino mano mara jokupere. Ntiere kanyo kama giwacho ni nitie ng'eto mopogore opogore mosebed ka igolo to ahinya dwaro mare mokwongo nen mar neno ni omigi thuolo kata nyathi omi thuolo mar do ng'ado ni nyathi onego bed ni bedo machiegni bende kod jonyuol mago mag jonyuolne kata dagi kwargi kweregi onego bed ni en godo machiegni. Kata kamano do ochiwo chung' margi kendo kar ka wacho ni adipo ni nyathino otese kanisa machal nade en winjruok ma ng'a gini monego bed ni golo. Cleophas Dono kane golo ng'eto ma kamano wacho ni ma winjruok monego bed ni timo kind jonyuol ariyogi wuon kod mama ma koro jago nodhi e do kane dwaro mar ni mondo do ochiw chik makumo dayo kaachiel kod kwaro donjre e ngima mar nyathini. Giwacho ni ma dhi rocho ngima mare. To jang'ad bura Eric Ogolla nowacho nang'o? Bedo mar dayo kod kwaro machiegni kod nyathini en gino mochuno ahinya kendo jiwe dongruok mar nyathini e yo makare. Mano koni mano ok gima ni kare mar mondo mi opoggi godo kanyo e. Koro mana kaka isewacho jago no ne dwaro nang'o nyathini mondo idhi otis kalure kod alam mare kanisa mar Kopere. To koro ma bende nonyisgi nang'o ma winjruok ma gidhi timo kigin owuon jonyuol nyathini ma bende nodwaro mar mondo mi done gol chik mar mondo giduto ji ariyogi gibed kod thuolo ratiro mar rango ngima nyathini konye yor mag somo chiemo kod rango dongruok mare ma koro noneno ka magi duto ni tame kalori keny margi koro nokethore kanyo Cleophas. Koro bro bedo nade mage midhiero ma ji kadhe Cleophas molo to kenyno ma koro wacho ni weche tuomre to tudre ma ok dhi makare. Nyakoro mo jwang' mano mantie kar kanyo iteno ma iye kaka ngisome iteno mar adek ma sigana mathoth ma puntie kar ka weche mag AUCD nyime nyakoro mo jwang' ite mar 6
Joge Gachagua, jalup jatend piny Kenya machon, wacho ni wito lemo mar bedo jakom mar AUC, mano ite mar 6, wacho ni en gweth ne gin. Jogo mantiere kweth no. Gino manya bedo kane giwacho, tiende nang'o. Iwacho ni nitiere oganda mathoth mantiere karka, ahinya kama giwuoye gi jok machal nade. Ginege karka ni we are not feeling sorry for Mr. Odinga, but for how we made the wrong choice. Mr. Kenyatta or even Martha Karua would have bagged that seat. Wacho ni gwethe midhiero. En gwethe midhiero ma koro nitiere kaka jo Gachagua ng'iye, ging'iye yor ariyo. Nitiere moko ma wacho nang'o, gimor godo gimotimre ni ma koro en machulo kuoro. Ka giwacho nang'o, ODM mar Raila notelo e thicho mar Gachagua bedo jalup jatend piny Kenya. Nitiere moko bende marange yo machiel mawacho nang'o, rem Raila Amolo Odinga yudo kom cha koro miyo duogo pacho ka mar momiyo konye weche matek ma sirkand Kenya Kwanza oketogie. To koro jogo ma bende nitiere duond od bura mar Jubilee, gin bende ng'iyo yo moro machielo giwacho nang'o, gin ne gineno ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ema ne nitie kod lony makare mar dhi manyo lemo makaman. Magi wacho nang'o ni dine miye sir dino dhi yudo telo no. Ma bende giwacho kata man Martha Karua bende dino yudo. Koro giwacho nang'o ni jogi notimo yiero marach ka Raila Amolo Odinga mar mondo odhi omany telo makamano e. Koro ging'iye yo mopogore opogore. Nitie jok moko mamor ma bende bae wacho, nitie jok moko ma bende mor ni duogo mare nitiere kaka dhi konyo piny Kenya. Ma giwacho nang'o, siasa mar piny Kenya ok nya bedo mamit kata makare ka Raila Amolo Odinga onge. Koro duogo mar mondo mi weche mag siasa ma pacho ka obede yo makare Cleophas, nikech wan bende nwang'ie to koro siasa wadhi bedo nade ka Wuod Odinga onge. Nikech Wuod Odinga mong'e kaka imulo siasa ma pacho ka, kendo siasa ma pacho ka bedo kotedore ka Wuod Odinga nitiere. Koro midhiero bende nitie duond od bura mar ODM, ne dhi bedo nade? En ng'ama ne dhi keto mijing'o e gero duond od bura mar ODM? Donge en mana Raila cha mbi mare ema wang'eyo ni chwalo duond od bura mar ODM. Koro to oseduogo, wadang'iyo ni odwa ka wuoth mane weche mag siasa ma pacho kae. Odwa dhi chung' kod William Ruto, koso odwa dhi kaka Kalonzo Gire dware ni baba duogi wariwre wagol jo Kenya geng kut matut ma koro ketgi e weche mag dongruok kaachiel kod ochumi morochore ni dhi bedo nade Cleophas. Weche gi kako ubet ni Cleophas wan bende kwanene Raila Amolo Odinga pod tie mana kod chia kod yo makare ma komo dhi okaw dhi bedo mana maber kode. Kone no dhi chung' kod William Ruto dhi bedo mana maber kode. Kone no dhi riwre kod Kalonzo Gire kocha. To ka giriwre to Kalonzo Gire be koyie okoni Wuod Odinga chunga kendo, nikech kaka siasa chung sane ni William Ruto dong mana ka odong kende ma Raila momake kowe to Kalonzo gi kone onoruma no meye kendo ni chung dong nyalo bedo makare mana kaka nene chelo mar kaka nene bende biro mana bang' mai. Haya, nyagoro moge juang. Nitiere ite mar 7 kod weche mag AUC kama wacho ni ponono chung ma jatend piny Kenya William Ruto sebedo ka nigodo e Afrika ma ugwe kata East Africa diponi ne okethone Raila Odinga yo machal nade. Nitie jalony weche mag tudruok kod pinje maoko ma bende loso karkae kendo en okil manokil Ochami mano nyinge mantiere karkae. Gazet mar Daily Nation yange karkanya kora moge juang ni e sigana machalo kama nitiere gigo mathoth ma ponono timore mane omiyo yiero makama ok odhi yo makare. Mokwongo mowacho karka en ni dibed ni piny Tanzania, piny mar Rwanda kod Burundi ne oneno e rounds maoko koro kaka pinje ma wuok SAD ne gocho, mano milambo mar Afrika ne gocho kaka ne gigoyo ombulu kendo loko chung' margi kendo kaka ne gigoyo ombulu mana gimiyo ombulu margi ponono ne Mahamud Yusuf mano ma piny Djibouti ma bende sani jakom mar AUC kaachiel koda ka piny mar Ethiopia ma bende olero karkae okil Ochami ni wacho ni piny Ethiopia ne ok nyal gocho ne piny Kenya kalure kod wechego mago mag kaka piny Kenya osebedo ka wuoyo kata tudore kod pinyno mano ma Sudan, kinde ma Sudan bende kale midhiero mago mag arita kwe kaachiel koda ka gigo kaka piny Ethiopia osebedo ka tiyo kod piny Djibouti kiwacho ni orito kacha en gi atamalo 80 kuom mwandu madonjo e piny Ethiopia ma wuok e pinyno mano mar Djibouti masani Mohamud Yusuf bende koro dhi bedo kacha ka en achiel kuom jotelo mantiere AUC kaachiel koda ka weche mamoko mantiere e alwora mar Somali
kod Somaliland, kendo kaka Ruto osebedo kata ka dhiro wach mar Somali donjo e EAC, ma bende kanyo wacho ni achiel kuom gigo ma ponono no dhi ataro. Cleophas wacho ni weche makoro miyo Raila norem yudo kom ni en mano miwacho ni achung' mar jatend piny Kenya William Ruto kod weche mowacho mano kalure kod tudruok kod pinje maoko, weche mag chike go. Cleophas wacho ni magi kulo no omiyo Raila orem yudo kom ni, ma bende ni neno kanyo gin weche go makoro midhiero momako pinyno mar Kongo. Iwacho ni chung' mare kada weche miwacho ni no ywa tol ne jatend piny France kuchocho. Ne koro magi koro nitie kaka jogi neno chung' mar jatend piny Kenya William Ruto kalure kod gigo ma bende gin gidwaro, koro nomiyo jomoko bende noloko pachgi, moko noluto ne Raila Amolo Odinga Omolo. King'iyo kata piny mar Somalia ma bende waseng'eyo ni wasebedo kwaoro jolweny mondo odhi okel kwe kuro, gin bende ka waneno gi to ntiere kaka ne ok giluto nombulu. Koro weche gi Cleophas iwacho nang'o chung' mar jatend piny Kenya okang' mokawo omiyo Raila norem yudo kom. Mae mano obedo sigo mapek e nyim Raila e dwaro mare mar mino yudo lemone. Aya, nyakoro moge juang weche thoth ahinya mantiere kar kae. Kirango ite mar 8, ang'eni wachomo kama tieko Kizito, rango ite mar 8 kod ite mar 11, kae to bang'e watieko gazeti okinyi ma kawuono. Gazeti yango kama, wasome mondi kaka ondike ni: Ruto borrows 570 million in a day in new loans. Nyakoro moge juang jatend piny Kenya sirkal masani William Ruto kao hola mar siling milion 570 odiochieng' kodiochieng' e hola mikao manyien. Mae nonro nyakoro moge juang moyangi ni sirkal mar Kenya Kwanza motel kanyo kod William Ruto osekao loan kata mago hola mano maromo 18. Te hola maromo 18 duto mane kaka gisebedo kanyo ka gintiere nyakoro moge juang. Kendo mae chal mar wach kama gintie, mawacho ni omenda gi osebedo mathoth ahinya. Duto gichopo bilion 68.7, mane kind dweche adi? 4. Kizito. Ma koro wach matek Kenya Cleophas, ka wan koro watimo mana hola pile ka pile milion 570 odiochieng' kodiochieng' ma jatend telo mar Kenya Kwanza holo. Ma koro lure kod neno manochiw kod migawo mar omenda e od bura. Cleophas iwacho ni magi hola ma 18 manyien, ma bende kineno kanyo timgi kowuok e bengino mar China Development Bank kachacha. Koro pod wantiere mana hola, pod wantiere mana geng kut matut ne hola. Piny mar Kenya rakre mar mondo mi wane kaka onye tieko midhiero mar bedo kod gowi malach, to pod mana en hola mwatimo. Dhi bedo nade weche mag ochumi kod dongruok mar pinyni. Magi weche mokoro onego bed ni iketo yo makare. Waneno ni kata hola motim gi bende iketo gi tije mowinjore, koso gin mana hola mitimo to gidonjo fuku motuch ma ok wang'eyo kata gigo magitimo e yo makare. Nyakoro moge juang e ite mar 10 kod 11 kanyo nitie sigeni magolo pach oganda kata pach jondiko, kata kanyo ni opinion. Mokwongo chiwo ID e yor vetting, iwacho ni oyo ka olokore mana kaka inyalo lok pesa gi jogo mantiere immigration mano mantiere e border, ahinya jogo mantiere Northeastern, mabendo oswach kanyo weche gi mathoth mantiere kar ka. AUC results to influence Kenyan politics, duoko mowuok kacha yiero mag AUC dhi bedo kod pek mane siasa maromo pacho kae, kachel koda ka ite mar 11. Ite mar 11 kanyo mantiere sigana madana mono mwarang kwa tieko, mano kantiere Machinglo. Ite mar 11 kanyo ntiere helikopta maringo ewi skul moro. Ndiye jok mogolo lwetgi malo mozo chal jok mantiere helikopta. Iwacho kanyo ni jok manie helikopta to wacho ni ne wawito kom mar AUC ni nade. Joma nie sikul ka to wacho ni release capitation funds. Omenda gi mondo mi owuogi, mondo mi ochop ne sikunde idhi tim gi yo machal nade. Mane wach mantiere jo siasa ni malo gi kalapapla, sikunde tonge pesa mosegole. Cleophas Machinglo no golo kaka piny mar Kenya chal, nikech king'iyo Machinglo tidheno jago monindo piny, mano ng'ama nong' nomako modhera ahinya nikech koro chiemo onge dende. Koro midhiero mar chiemo bende kwa neno picha moket kanyo no, Machinglo no chalo mago migolo ga nyandwat mar Kenya, gwengo mag Turkana seche ma midhiero bedo ga
koro gipenjo to ere kaka wanya yudo chiemo. King'iyo weche mag somo ku bende nyithindo koro ting'o bargi ni to omenda mane piny owacho oro ne skunde yore mag somo gi gin kanye, ere gi weche mag somo koro rochre kanyo. To malo kucho Cleophas ndeke opong'o kor muya, gifuyo kon gi koni, mano moting'o nyaka wechego mar manyo ombulu ne lemo mar riwruok pinje Afrika kucho. Idwaro telo makuro, koro wacho ni kucho to kampen to notedore to piny ka weche norochore, weche mag somo rochore, weche mag dongno kecho rochore, weche ma kon gi koni kata somo mag mbalariany giri ok odhi yo makore, weche mag thieth mag SHA giri odong' adong'a SHA kanyo pod gi shifu, wakia ni obiro bedo SHA karang'o. Mane midhiero ma wantiere godo ka ndege to ne fuyo imanyo mbulu. Nyakora mogi jong report mar Dani we will go kaka mondo mi wakoni counties 10 motimo maber gi counties 10 motimo marach e weche mag development kata dongruok. Moketo atamalo 30 gi wiye gi moko keto atamalo 30 gin mage. Mokwongo wachak kod moko keto atamalo 30. Lisino kamane kaka gini nyaneno gi yamo achiel kachiel, mano kama gintiere kar kae. Bottom 10 counties ma allocate less than 10%. Erogi. Ma allocate less than 30%. Kata matin atamalo 30. Namba achiel wiye kanyo moketo atamalo matin kabisa weche mag development in county ma Nairobi atamalo 10.3. County ma Kisilu kanyo kod atamalo 13.7. County ma Mombasa atamalo 16.2. Kisumu county mano atamalo 17.5. Taita Taveta ni kanyo, Kiambu, Kakamega, Vihiga, Nyamira, Nandi. Counties 10 mabecho kata mantiere malo top 10 moseketo atamalo 30 gi wiye. Nyakor mogi jwang motelo kanyo ni county mar Marsabit man kata malo 38.6. Ka county ma Narok ni kod atamalo 34. County ma Homa Bay ntiere kod atamalo 33.3. Mai county mokwongo kore Nyanza. Ka county mantiere mapiny kocha ka Kisumu to ntiere kanyo top kuom mago mantiere kod atamalo matin dongruok. Mandera Siaya county oketo atamalo 32.6. County ma Homa Bay gi Siaya Makofi mana atamalo 32.6. Trans Nzoia, Kitui, Kilifi, Turkana kod Wajir mano kama gintiere kar kanyo ka gilure. Mane kako pangi Kizito dongruok atamalo imiyo matin e bombe mano kaka yangore karka. Bombe madongo man Kenya ka Kawaloso, Nairobi, Mombasa, Kisumu atamalo matin 30 ne weche mag dongruok. Cleophas kan wadhi yiero kata kane wadhi ombulu mar mondo mi wabed kod sirkal mar koro gwenge mag counties, gima ne nitie pach jopiny en ang'o ni kelo counties mar mondo mi ochwal dongruok machiegni kodgi. To koro nyaka Gerlach sechgi oseyangore ni pok mipogo ne gik mopogore opogore, iyudo ka mano mar dongruok ma nitie chunygi ema koro yudo pok matin. Koro nyiso nang'o thoth omenda mag counties itere wechego mago moting'o chulo sara, moting'o nyaka wuodhe kaachiel kod timo benchmarking, timo weche mopogore opogore mago mopogore kod dongruok. To dongruok no ema nitie chuny japiny, omiyo japiny bende yiero jatelo mar mondo odhi ochwal negi dongruok. Koro jatelo kanyalo kawo kata county kanyalo kawo atamalo moro mathin modhero ni moketo ne dongruok, donge mano koro waneno ka weche ok dhi makare, mano koro weche rochore, mano koro weche tudre to tuomre king'iyo weche mag dongruok kata chwalo counties mar mondo dhi mbele. Koro kako oseyangno iwacho ni koro mondo gitim gino makare mana kaka dwach japiny cha mano miyo dhi ombulu e higa 2010 mar mondo mino kel county sirkand kor gwenge mar mondo mi ochop kare. Koro monjangi kanya makelo giko mar gazeto kinyi ma kawuono som gazet ma Nation kod mano mar The Standard ka Standard ondike ka ni Ruto's blunders ganang mano timore kar kanyo kachiel koda karango attack mar Dusit D2 ma bende noweyo oganda mathoth ahinya kod lal mano mar ngima kod dangni mag paro kod chochni chenro mag ngima pile ka pile. Nyinga Cleophas Oloja Kisumu kanyo kwar Mkenya ka sawa nan ka kod Eric Okeo Kizito duogo ka kod twak e weche mag tuke kikidi mabor. Share your unique referral link. Get Mogiako to sign up now. Place bet now. Come at huge bonuses and cash prizes on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB.